I think ka keto ni nodagi dagi, tiende ni wuon gi gi min gi kuma ne gintiere cha ne ok ginyal nyalo kata koro koni afadhali obed abeda Dagi gi dagi. dagi kama chiegni owuotho dhi e sikundno mondo mi odogi. Sani ka wan gi model ni, nyithindo ainago onge kuma gidhi chope, onge kuma gidhi chope. Lek margi, geno margi dhi Oloro rumo, dhi rumo rumo, kanyo. Rumo, rumo. Emomiyo chal ka gima an gimoro temo ka donjono e paro ka ni to dipo ni jok ma preside over education gi gin jok mose invest e private education institution, gidwa loko ohala, koro giketho public mondo mi private odhi mbele. Magi ng'e ni timore nitiere pinje ma koni osedongo ahinya ma private education ok tabu ahinya kaka America at the university level. Ineno ka the Ivy League universities, ng'e ni kidhi kuro to either yudo scholarship kata iwuokie level economic status moro mamalo ahinya. But Kenya waka university ni e kama wakoni the equalization mane dhi yudo ka nyathi ma en owuok gi champat kodhi kata na e sikul to moro to ok kata ne owuok ni en orwako socks gi wuoch chuth, en idrope gi gari e tiende kanyo. Skundni endi mosebedo ka equalize gi ma koro gibedo jok ma romre te, nikech adiera adiera I believe ni nikech all onge nyathi manonyuol ka nigi nanga. That equalize equality no nyaka ofweny kata onyuoli mana e kund dhok, kata onyuoli mana e osiptal kaluongo Aga Khan Nairobi Hospital, inyuolo nadu kamano, matiende ni all are, Giromre. all are born equal and free, kendo gin gi dignity ma nyaka bed protected. Nyaka warit. Gik wawachogo gigo gin gik ma ok nwawacho awacha ni gin stories, gin gik ma ji oseparo kendo concretize. Magi gik ondikie katiba wa, magi gik ondikie chik marito world mangima. Omiyo seche mwaketo chike kata policies, kik waket policies madhi ketho understanding ainano, kik waket policies kata chike moro mabro miyo wa frustrate jok ma onge gi nyalo sani. Jok ma onge gi nyalo sani, ok ni gionge gi nyalo nikech onyuol gi galama moro e obwongo kata gi dok chien moro. Environment monyuolgi to yudo ka kuonde monyuolgie gi onge gi